apiko. Ni ineno kaka ji te noe wach mar apiko ni. Nikech luoro samoro jabedie niya, ginyalo bedo mang'eny ma ji te time ma ng'ama oting' bedo maonge. Bedo maonge. Koro ohala ni chalo kagima ohala ma wang'o ji te. Ting'iyo kata mana sani, king'iyo kata kwan mar lesen ma itiyo godo e timo ohala Kenya ka, samoro githothie mokalo. Be tudruok osebedo makare e kind sirikal mamalo kod sirikal ma kaunti gi ni ng'ama kama kama koseyudo gini to lesen mimi mokawo kata mong'ado en mane gi mane gi mane gi mane. Nikech kinye mane iyude ng'ato ni idwa ni peye nikech osuru ma kama dwarore, osuru ma kama dwarore, to alufu te en 50, osuru ma kama dwarore, osuru ma kama dwarore, to samoro omenda mar 50,000 bende kine ang'ornigo to samoro ibro ore ma ondus bathe, bengi bochako nduso bathe, gikone idong' kata mag 40,000 midwa chako go, 40,000 midwa chako go ni kor ka idwaro lesen ma kama, idwaro lesen ma kama, Imiyi ichul koni- ot, imi- tim kama, imiyi koni, ichul timo ang'o, ikoni. ichul ang'o. Wuon ot ma bende owinjore bed ni kodesa ode midwa yawe onyosini no, kata midwa yawe dukani moro matin no, en bende odwa ni mondo ikwong ichule gima iluongo ni goodwill mo, samoro Dweche adek. dweche adek moko to samoro dwe ka dwe en 10,000. 30 osedhi. 30 osedhi e ot. Idong' 10. Koro lwasi mar kaka idhi timo ohala ni en wach machielo. Nikech gikone ng'ato nyalo wuok to dhi muodo pesa no kaka koro mar oyuma kamano to donjo hotel to cham gine. Ng'adne mandas kacha to olne sup e wiye. Erokamano. To cham oaye. Koro mago gin gik ma nyaka sirikal non. Lwasi midhi time ohala ni. Kata kapo ni isechake to jochik lwedo dhi bedo maromo nade ma koro biro chiko lwedo kiny chiko lwetgi orucha. Koro lwasi no riwo nyaka kama ng'ato wuokie. Nikech ka koro dalau kacha ka ng'ato ang' oseyudo omenda no moyawo go ohala to koro bang' dwe achiel jodala te anyuola te koro ni kanyo ni ng'ane nyathi okwamo gi gine ornwa gimoro kata samoro ng'ato nigi 10,000 monyalo tiyo godo to koro odwa ni mondo mi in bende 15,000 ma in go cha ichak igol 5 ichak imiye. Koro nyaka lwasi chiw gi sirikal, lwasi chiw gi jogweng', lwasi chiw gi familia mondo koka gini obedi ma nyalo bedo kod lokruok ma gikone wanyalo wacho ni gini nokele to nokelo lokruok e kor gweng'. Obed gimoro ma inyalo bi noni to ne watime higni maromo kama, mae kit lokruok mosekelo ne jopiny.